Wantiere kod tende kod weche mag rito ngima ahinya e kinde mag ng'anyo kaachiel kod thuolo mamoko okalo e lwet obila. Ni riwruok mar Okinde pachoka LSK dwaro mondo okaw okang' mager ne obila ma itudo kod nek mag oganda pachoka. Jakom mar LSK Faith Odhiambo oseyo obila kaluwore kod nek e tok chik e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa mokalo. LSK bende chayo sirikal e wi nek mag ji 5 Angata Barikoi chieng' wuok tich mar jumani. Ng'ata moyud ni nonego ng'ato kata ohinyo ng'ato bed polis, to kaponi polis temo protect jogigo to jotendgigo emwadwa ni bi maki, to kata ka ok omakgi sani to ging'e nang'owa jukumu nodong' e wigi, ibi makgi sani kata mna bang'e. Wabiro gik ma polise time pinywa ma inego ji to onge kata accountability mora mora. Owacho ni wadwa ni investigation otim e nek mane notim ne Gen Z last year kochako June, lakini wawacho ni kik ochak mana mano kende. Wawacho ni historical extrajudicial killings te wasebedo gi maandamano adi e pinyni, to every single time wanena nene iumo onge gima investigation mitimo ma ji dwaro timo mar adiera. Nyaka kawuono kes ma Baby Pendo pod lit ne ji nikech prosecution pok otim nyaka kawuono. Pod ji ywayore mondo koro gino kiko endelea. Koro wacho ni all investigations must be done for all historical killings. Wacho kako Okinde wabochung' gi jopiny ma Kenya